ibeda beda pente wacho ni anto koro derwo kata ka ngima na una kiani inyalo nyiso ni ponono ni wacho ni adhi amany tol kosa adhi amany kata jomoko tiyo gi ratandrat kamano in marino bedo na okay ing'eyo ni sama ng'ato ntiere tuo mar dang'ni mar paro iyudo ni in nie kendi e piny ni wuon alafu kana beta piny taparo atemo ng'iyo osiepe gabe mana somo godo tayudo ni giendelea gi maisha koro nobedo na malit anano ni achung kamora achiel kende koro mana paro ni ngima ni onge tiende ne wach katemo ng'iyo osiepe ga katemo ng'iyo ngima na wuon alafu gi gino be masache moko man dakteche moko manonyise public hospital ni tuo ni eri bro bedo kodi kuom higni mang'eny ok bi weyi koro ing'eni neno ni abro endelea mana gi muonyo yath kama ma ok ngima madwaro koro nenre ni mondo awuoge ngima ni adera kamano koro mane paro mana bedo go matemo lakini noka kadhie koro natemo gi ratarat miwacho no ma nokotiyo kendo natemo gi tol bende kendo kiwacho ni kendo matinde ni temo nyadidi natemo nyadiriyo kamano koro inwang'o ni ng'atno man gi tuo mar obwongo en ng'atno ma paro no ero nyalo biro ne saya seche samora amora koro mane inwang'o ni natemo nyadiriyo to nokobedo successful lakini gi support system manayudo mochiwre makare sani anwang'o ni anyalo bede mbele ng'ato ma akony ng'ato ni kik ideri kata ma akony ng'ato be manigi tuo no ero mar obwongo be wuoge mabed makare akadwa duoki twak Joseph anno kiwinjo makare ahinya kaka Nicholas oloso Nicholas notemo ka ngimane nyadiriyo kata kamano wanyalo gone Nyasaye kamano ni mano nokodhi kale nyoko dhi mbele yo makare masani entiere kae onyalo